Kaachiel to kod japuonj skund sekondari ma yawuoyi ma Tarang'anya ma bende nitiere gwenge mag Kuria West nomaki to kod obila idayo dhogi kutene kod mach maende koro noweyo jopuonjre malome 2 ka onge kar nindo e skul onogono. Jakoma mar board mar skulno Laktar Kereso Tunai wacho ni majno yande nochakore otieno ma piny orugo nyoro kendo koro weyo ka gige jopuonjre owang' te maonge modong' kata achiel. Jatend obila ma Kuria West Clety Kimayo to nowacho ni japuonjre no ma jaklas 12 kod japuonj onogono mapuonjo agriculture to kod biology koro nomaki kendo koro idhi nyime kod dayo dhoggi ewi tudruok to kod wach ma kamano. To kane oloso ewi wachno, jagore migawo mar ngima oganda kata social protection e piny owacho mamalo mano migosi Nelson Marwa yande kono nolero ni ber mondo koro ji otudre kanyachiel gi migawo mopogore opogore mar neno yango ni tang'o manyalo kelo meye ma osebedo ka wang'o ute mag nindo e skunde mathoth ahinya e pacho kae. We are very sad because yesterday evening at around 9 p.m. a fire occurred in the school and our storied dormitory, which is called Twiga, got burnt. We are very saddened because that dormitory was built by the effort of the parents, and we are appealing for calm from the community, from the students, from the teachers, and everybody concerned. At least we are happy, if we can call that happiness, because no student was injured, nobody was injured, but a lot of property has been damaged. That dormitory has gone down. We do not know whether we are going to use it. We are appealing for assistance from well-wishers, from sponsors, and from the government. This is a very difficult time for this school. It's naive to point fingers at teachers only. No, the problem could be outside. The problem could be parents. The problem could be peer groups, right? So it is a compounded problem that we as a government, stakeholders, parents, everybody, civil society, we come together. It's our problem. Si shida ya shule, right? And then we also, our students, like here nimeambia wanafunzi, mnaona ile pesa tumechanga hapa nyingi tu, mmeona hilo jengo halijawahi onekana Kenya hii. It's costing taxpayers millions of shillings to put up infrastructure in schools. So it behoves upon us, even students, to take care of this infrastructure. It takes a second to burn a school. It takes a year, 2 years to build a wonderful school, and with a lot of taxpayers' money. So these are the issues we must accept. They are there, and then we find out how do we come together and address them, and even talk to our students. Yeah, like hawa tumewaongelesha, wameona. Mimi mwenyewe nimesomea hapa, unaona hapa tu, lakini siku strike, siku choma shule, na I am here now. I think that's the position. Ni Biblia osondiko maler ni fuwo igolo gi kede. Jonyuol ne chwado nyithindo, ilido nyithindo gi dholuo mayot. Ng'ama olidi eteni en ng'ama inyiso ni gimitimo ni en gima rach. Omiyo sani eri weche mag chweto gi notiek gi e skul. To nyaka ne tiek gi makoro omiyo kata ng'ato timo gima rach to oneno mana timo gima ber. Omiyo tinde mahundu omedore kabisa e skunde magwa. Omiyo an kaka pastor mabe somo Biblos ayie ni chweto ni kare. Gima ok wayiego en rodho nyathi ka giminege. Mano to ok wanyal yiego nikech kata an janyuol ok dayie mondo arodh nyathina ka gima nege. To nyathina nyalo mana chwado kata nyalo tiyo gi riekni moko mondo mi alose. Miyo chwado nyathi chweto mirieye godo is not evil. Bende ifwenyo ka wawacho ni ok onego chwad nyithindogi, to polis to komaki to goyi nyamina nega. Ogoyi kendo rodhi ok ochwadi. To nyathi to wakasore ni kik lidi. Kae to miyo gibedo gi tungegi kae to koro gitimo gik maricho. An ariwora gi jowadwa mosewacho ni mondo chweto ni oduoge matin. Rotho ema mondo wabed godo maonge, to chweto to wabed go mondo waduoke maundu masani dhi mbele schools gi piny kaka nyalo dwarore.